ingene ber debate kaka wa debate wan joma distinguished guest wan joma ong'e gima wacho Weke wacho ka ni en ja one term number 2 pod onego wacho no dwaro deputy president odwaro kiango seche ko dita ko ni ngani be kwa miyo power ngani dila yo kumo koro eto en kanye ngini Weke nyaka bed ngama riek ngama ong'e siasa but 2026 ni anyisi ni wapango tich to kikone kaka ni neno wan wang'iyo gik moko mambele wang'iyo mabor to gimanyiso Weke ni pogruok magipogogo ODM no emo kwadwa George mane mo kwadwa gimo kwadwa ni Joluo sani sama wan economic revolution sani ikidhi Central University ntie county ka county ntie Murang'a University Mount Kenya University Kirinyaga University Jeka Embu University kidhi Nyanza University adima ntie Nyanza onge kidhi ostande mantie level 6 awachukuru county ka county awachukuru warigi subsidiary universities wachu universities kwa hospital level 6 wangi chata wangi chata jogi dwadwa kwa Misri to Misri no kwa bidhie kore mwanyiso Weke ni kata mana Kibra mowacho no oburu no senyolo Kibra en bedroom mar baba Kibra en sacred place Kibra kamidonjo chalo kamidonjo mali patakatifu kar bishop idonjo kilonyo wuoche Kibra kidonjo Kibra kaigi respect idonjo Kibra kiketo pete ibe nyaka gija odi isenyuomo kata osenyuomi kidonjo Kibra tibedo go kupande magijo Kibra to gin koro gidwa duo kama sacred gidwa duo joko dinga to koro siasa mar ot mag uncles gi nyithindo Weke gini gidwa kikogo it Joluo to wan mane gima litnwa nikech sani ka Weke gino omiyo Joluo mo miss kaka gidwa miss ni to kucho tanyisi George Bati ni kwan mogoyo kucho Weke gino ok binyalo Weke di chielore gi moye to wan wakonye nikech kodo no beda nguru machielore gi moye. All right, I don't get that. Yes.